timore pile ka pile, jomoko pile ka pile mapo nono koki answer to that call of nature inyalo bedo ni tuo, inyalo teri kata hospital. Onego beni sani koro ji rito ler e yo machalo nade. Yes, ponono chope onge ma ji nyalo dhiye. Ji odag e yo machalo nade mondo wapogre kod gamo tuo, wachak kata kod tuo no mar kolera. Masani ponono ikelo kod pi mochido ma ponono ng'ato nyalo modho kata nyalo riwore gi pi kata chiemo mochamo. Ing'eni sani kaka wantiere wayudo ni nitie jok modak kuonde ma pi nitie, pi osebiro. Kaka koro wach kata ni Nyando. Kata ka ot wuon iyudo ni pi osepong'o ot. Koro kata mana choni be pi osepong'o. Manyiso niya ok inyal wuok ni koro imanyo cho. To nyaka ikonyri. Koro iyudo ni en sida maduong' ma yudo ji. Emomiyo ineno ka igolo jomoko titero kamoro ma ging'e ni gin safe. Ma ginyalo yudo cho, ginyalo yudo chiemo, to ginyalo timo gik mopogore pogore ma del dwaro. Manyiso ni jok mantie kuonde ma pi osekudore kata kuma oula ng'enye to onego bed ni golo kanyo. Mano achiel niwach kowegi kanyo to onge kaka ginyalo konyore. Mar ariyo, gik ma gitiyo godo kata mana wach ni pi modho, mago onego bed ni giyudo gimodho pi maler kata ma gitedo godo, onego bed ni bedo maler kata seche moko ichwako. To jogi wayudo ni gin gi sida ahinya niwach kata mana chwako ok ginyal niwach jomoko yudo ni tiyo kata mana gi yien gi kendo to pi osepong'o kanyo. Manyiso ni onge gimonyalo timo. Mamuyo ineno ko wacho ni kech nyalo ka jogi to onge gima ginyalo timo mana ka serikal emo konyogi. Manyiso ni serikal ema nigi ting' maduong' monego bed ni gologi kanyo to terogi kuma ginyalo konyore. Sani waneno ka nitie organization mopogore opogore kata mana Red Cross maneno ka koro chwalore